ngene jakom seche ma piny osebedo ga matek king'iyo historia jakom dog ga chien ke jakom ohero Kenya kendo ok odwa ni ji tho gik moko odwa ni gik moko kethre odwa ni demokrasi osong mbele to jakom no seyie kendo jakom no segolo pache to ka en kaka par mar ODM then kare jo dhi e dialogue ogiwer gi Kalonzo gini kata jo Wiper ka jo Wiper biro gibi kaka jo Wiper jo NAK bo biro ka jo NAK nikech ngendo Kalonzo pod en mondo kaw stand tek en ngene pod bro yware nikech nitie joma pod bage koni gi koni Martha Karua pod wuoyo marach e mtandao Kioni gini kata jo maonge teko ni koro ni advice jakom ni koro gidhi e dialogue joma chalo Wajakoya ing'eyo onego bed ni Azimio beda gi stand ka ne ok idwa ni jakom odhi e dialogue ni gin ok idwa ber mar Kenya gin mano nyiso ni gin magidwa ni ji otho gin magidwa ni mondo gik moko kethre mano ok en chuny maber mar kelo Kenya onge liet ka nikech ka ji wuoyo let people talk to mondo jopiny ong'e ni ta ang'o ma ji owacho to solution mane ma ji obiro go to ang'o ma dhi timore koro kata ka ji pod dhi e ng'anyo to ji onego bed ni dhi e ng'anyo ka gin gi reasons momiyo gidhi e ng'anyo but kwaweyo ni warito ni ok wanya dhi e ng'anyo ni pod warito Kalonzo pod imiye mbaka e pache ite koni to jomoko bage koni pod onge stand then onego bed ni wawuok ji obed Gerard bedo ka mi thuolo kinde thuolo manok kata kamano dakika otskadha par nyakorom gajwang' tok saa 4 mar okinyi ang'eni mathoth kotenre kod dialogue kata mana twak osebedo ka dhi mbele nikech jotelo bende yudre kama tek miwuoro e lwet jopiny nikech kata mana ka ugai mar Azimio nacho ni wach mar dialogue bende osiro nineno kanyo ko inyise ni nokine frontline ng'anyo makama nene mag Gen Z koro ang'eni biro bedo kuchuo